Mace mar adiera ni mano ne en mana dummy mace. Is okay. Mokwongo adwa wacho gima owacho ni kaluwore gi gima ne president otimo, nodwoko finance bill e bunge, koro that recess nyaka gibed recalled. Niwach kok gibedo recalled ma ndalo 21 orumo, then it means ni oketowa in an awkward position because it automatically becomes law. So nyaka gibed recalled from recess mondo gibi. Koro ang'eyo ni it is just a matter of time. Maybe by next week, even by today, maybe gibiro bedo recalled. To coat of arms kata ka onge pod inyalo los moro. Gin gik miloso. To kata ne bed ni mace itself ema nokwal, pod nyaka kel akela mace moro ken a requirement mar bunge. But the parliament ketho parliament. Ing'e nawinjo ka jomoko wacho ni demonstration was peaceful. Nyalego nowacho maber ni gini nyicha ne en wach mar finance bill. Ma rowere nobiro e wach mar finance bill. To nere ni jonjore moko koro kendo chako donje gi interests gi moko mopogore gi gima ne bedo discussed. Now the storm bunge kata dhi e State House kaka ne ji wacho cha. It's somehow like ichalo ng'ama dwa overthrow a government through other means. Ing'e ni wan we are in a democracy. Kidwa riembo president to you vote him. Either inya timo vote of no confidence or inyalo rite mondo take his time. But the moment miwuok ni dhi storm State House mondo iriembe kata idhi e bunge, en gima amount simply to treason. And kopo ni tho, because gima josiasa mang'eny timo, they don't care. Kano, kane nyithindi, kanye, daher mondo ane jasiasa moro amora. Naneno koro Kuot gini gokinyi e debate, naneno jaluo moro ma jalup Willis Willis Otieno. ma jasafina. Nawinjo ka Willis wacho ni ji odhi. Daher kabisa ni Willis obed number one e that list. Otel mbele, odonj State House. Iwinjo? Because let me tell you, you cannot do that. Aya, adwa ni mak Mar paro gi ariyo, kanyo. oh, it's okay. Maka maka paro negi kanye mar ariyo no mar mondo mi wadhi e kaunti ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ka entiere Kisumu. Oyawore Millicent Adhiambo ka entiere Kisumu e kaunti ka entiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni gi sani intiere kanye to chal mar lwasi e boma ma Kisumu nitiere nade kawuono ahinya ahinya to e kinde ma rowere nowacho ni pod